Akwai ni mondo miya thuolo mari makende e dakika madirom 40 kanyo mondo wadhi kanyakla e chenro ni mar Migago. Mokwongo mago mwamiyo pek. I'm so grateful for the people of South Game, and we'll forge ahead and make sure we develop South Game as a ward. Duond bura mar ODM oyudo lal e yiero madundo e kom mar MCA ma South Game Ward tok lemono dhi ne Brian Ochieng Obiero. Jo Kenya modak Angola mondo tiko thuolo makamano e tero cham mapacho ka e pinyno. Nolero ni piny owacho mar jatend piny Kenya William Ruto biro yaro chiro mag timo ohala ne jo Kenya e pinje ma oko. Jo Kenya modak e piny Angola okwayo piny owacho mondo keti ote weche mag yudo visa kod passports. But I'll also introduce first the other officials with words on their behalf. The home-based staff that we have, we are only 5 home-based staff. Next to her, Mr. Joao Kunga Mayandi, for the engagement has been announced. Ahmed Noor, who made the and lastly we have again Mr. Alberto Rosario Peace that we are here. And I'll just request you stand to say remarks, but I'll also introduce first the other officials with words on their behalf. The home-based staff that we have, we are only 5 home-based staff. Next to her, Mr. Joao Kunga Mayandi. Weche mamoko ne duond bura mar ODM oyudo lal e yiero madundo mar kom MCA South Game Ward manotimo nyoro tok lemono dhi ne Brian Ochieng Obiero manochung' kar kende kata independent candidate. Brian Ochieng ma bende ne ochung' kar kende e yiero no ne olandi kaka jaloch tok yudo ombulu 369 ka Polycarp Wanga manochungo tiko mar ODM noluwe ombulu 353. Jochung' mamoko kaka Kenneth Omolo manochungo tiko mar Jubilee noyudo ombulu 377. Make sure we develop South Game as a ward that shows that we can work. Owete ariyo gwenge mathika e kaunti ma Kiambu owito ngimagi kaluwore gi tuo mar nyaldiema. Francis Karanja majigni 42 kod owadgi Stephen Joroge majigni 52 liekore ni noyudo tuo nyaldiema tok chamo rech moro mane giluwo e aora moro mochido. Kaluwore kod Robert Muchina ma en jatend kar thieth mathika level 5, owete ariyogo nopim kendo yudi gi nyaldiema kapok ne giwito ngimagi e kinde mane gimedo yudo thieth. Apisa mag thieth medo manyo ler ma tuono e yor gayo landruok mare. Tukampeleka pale Munyo Health Center pale, walienda wakatuchukua na kapewa chupa 4 za maji na kuna dawa alipewa akameza, na kutoka hapo ndio tulifariwa hadi kwenda Thika Medical, na kufika kule ndio tukiwa shughuli ndio atibiwe akaaga. Tuite mkutano tuambiwe kama kuna outbreak ya ugonjwa fulani, tujue ndio tuweze kulinda watoto wetu. President, ulichagua kamati. Hatutaki hiyo kamati ianze kazi Nairobi. Hawa watu wanakufa leo ama kesho. Utume health, utume magari, utume kila kitu, watu wafanye uchunguzi wa kutosha ili wasiendelee kukufa. Jatend kanisa mar Anglikane pachoka Archbishop Jackson Ole Sapit koro kwayo jotelo duto manie sirikal gi mago manie kweth makwedo piny owacho mondo mi okete opara manyime weche mabiro konyo jo Kenya kendo biro kelo kwe pachoka. Ole Sapit mane lose kaunti ma Migori kama nolimo kanise mopogore e gwengego owacho ni piny Kenya sani koro sudo mbele tok yiero manokelo pogruok kendo ok ber ka jo Kenya pogore e wi gigo matelo kata jotelo nyalo konyo tieko. We cannot afford to have another prolonged standoff as a country after a very tight and divisive election. All what we want to see is what is good for Kenya. And that which is good for Kenya is our cry as a church that Kenya can move forward and become a nation indivisible and indispensable, that every Kenyan will feel they are part of Kenya. So my call to those who are in leadership, the current government,
is to embrace every part of Kenya as a critical component of this country in the whole area of development, in the whole area of paying attention to infrastructure development and other development. And we want to see an all-inclusive government where everybody participates and everybody takes a share in all aspects and in leadership. As matters regarding the IBC and matters regarding truth to be established so that nobody should be vilified. Gwenge mopogore opogore e kaunti ma Meru owuok oko mar kwedo jotend wards kata MCAs ma kaunti no kuom chwalo dwaro mathich oko e apisi gavana ma Meru Kawira Mwangaza ka giwacho ni mano en akwede mar tend mine mano chakore chon e kinde telo mar Aminirita Karimi. Magi timore seche ma bende gavana Kawira olieko ni midhiero mokwake en kaluwore kod kit chwech mare kowacho ni oganda dhood Meru pok orwako telo mar mine gino momiyo gidwa thiche oko e apisi. Jotelogo koro kwayo od buch kaunti ma Meru mondo mi omany yore mamoko mag tieko gwandruok e kindgi. For men against women and gender issue. Yes. Kawira is competent as a governor. Yes. We have seen her going to Mashinani. We have seen her exerting as a woman rep before she was elected as a governor. Mm. So it is not an issue of incompetence. It is an issue of gender. Nice. Yes. It is an issue of male chauvinism. Yes. It is an issue of men cannot accept that they are being ruled by a woman. Yes. This is a curse we intend to break. Yes. As Meru women. And I'm calling upon the men of Meru County to come up and protect Kawira Mwangaza because you are fathers of daughters. Yes. If you don't protect Kawira Mwangaza today, your daughter has no chance of ever becoming a leader in Meru County. Tunasema viongozi wetu wapatanishwe, MCAs na gavana wapatanishwe, kuwe na umoja na waendelee. Hiyo ndio kitu itatufanya tuweze kujua kama yeye ni kiongozi mzuri ama ni kiongozi mbaya, na 2027 tuweze kuamua kama ni kumuendeleza ama ni kuchukua mwingine. Nashangaa ni aje mama anaweza olewa na ajue village ile ameenda na ajue kona za hiyo nyumba in 1 month or 2. Kwa sababu impeachment ya Mheshimiwa Kawira Mwangaza ilipangwa kabla hata mwezi moja injaisha. Na niulize swali, kila mtu amekalia kiti chake. Senator amekalia kiti chake, MP amekalia kiti chake, governor, MCA, president na wote. Ni nani angefurahi sana kuambiwa ondoka kwa hiki kiti, enda pali pengine ama enda nje? E kinde ni mandala parga uchiel makero gi lwenje makit chwecho gi karumo diche makiny. Kaunti ma Kisumo obago cheno matwa kiwi yore makedo gi lwenjego. Cheno no yuore kod jalub gavana ma kaunti ma Kisumo Dr. Matthew Sowili. Watudre achiel kachiel gi reporter maro Millicent Adhiambo mondo mi olernwa mathoth. Millicent, kapo ni nyalo winja achiel kachiel inyalo nyisowa ni un kama nade to ang'o giri madhi nyime e chenro makamano kawuono. Millicent, thuolo en mari. Ero kamana Nyamilton achiel kachiel kwa wuoke kadak Manyalenda kuma bende wang'eyo ni oganda modhuro kalo gae midhiero mopogore opogore kama kuomgi gin rocho ratiro mag kit chwech kama mong'ere gi dhongere ni sexual gender based violence. Onyalo bedo ne ng'ama miyo, nyalo bedo ne ng'ama dichuo. Odiochieng' ma kawuono kuom jumbe ariyo oganda kata riwruok ma ong'ere kaka Nyalenda Young Turks bedo ka wuotho ka puonjore kod oganda ma odak kuonde mayuto ji ni piny mayudore e boma ma Kisumu kaendi ka gipuonjo ji kaka owenjo gi ked kod rocho ratiro mag kit chwech. An kod moko kuom jogo mabende gin achiel kuom jogo mosekalo e midhiero aina no mabende wadwago go mbaka kasto bang'e bende ang' nayud thuolo mar twak kod jalup gavana ma Kisumu County mano Matthew Sowili mondo nyiswa ni to odiochieng' ma kawuono mabende en giko ma isidho e chenro mag kedo kod lwenje mag kit chwech gi eki. Ang'o momiyo yuoro ka odiochieng' ma kawuono to wach mane ma en godo ne jodak mawuok e alworani. Machiegni abiro chako kod achiel kuom ng'ano mabende en survivor gi dhongere mabende biro miyo wa sigande matin kendo jip ma en go ne jowete mabende osebedo kakadho e gino machalo kano. Machiegni king'iyo kamera wa makni ani lunga ni Caroline aya Nyalenda ka anti group ma jo Nyalenda Young Turks. An achiel kuom survivors mar domestic. Asebedo gi shida mang'eny ogitin to be asekale malit to through Nyalenda Young Turks wasebedo gachiel makonyo wa support group koro osebet kiloso kodwa
to wacho malit mopong'o dho chunywa mok wawachga mata mwaga fulo to wan gi joocho kanyo mosebedo ka oyowa miyo shida wa mwango no wa open up to wawuoyo to gigo ya chunywa mwabed stable gikama kora gikeni sani anti healing process aseilta medo jiwo mine wetena mantie udi makadhe gik masekadhegi ot kae nitie gik mang'eny ma mine kale to giling to giluor wuok oko mondo gilosi takwayogi ni giwe ling giwuog oko gipimne kata osiepne moro bomnyisoe yo monego bed noluwo kigiling alinga giwache igi gidhi tho premature death kora medo jiwo mine mondo wuog oko mondo losi mondo konygi kigiling giwache igi gidhi inyore. Ero kamana karo dichieng' makawuono wabende itie kod udende gi dhongere ni end of sexual based gender based violence niendi in kaka achiel kuom survivors odiochieng' ni ofulo ni ang'o? Odiochieng' ni ber koda awinjo ko ber koda kenda mor kode an gi yie ni nitie survivors moko nitie survivors moko e iye ka to ne giluor wuok oko to bang' wuoyo matis awinjo ka ji gwela simbe moko be ne donjona ne jomong'e nambana aneno ka ji osechako open up aneno ka gini dhi maber wabu wuok oko ma stigma ni dhi rumo wadhi maber. Ero kamano ahinya in kaka achiel kuom jakanyo mag riwruok ma ok mar piny wando mong'ere kaka Nyalenda Young Turks odiochieng' ma kawuono uwacho ni en odiochieng' ma bende osidho tieko lwenje kata gigo ma bende itimo ne oganda marocho ratiro mag kit chwech ma ong'ere kaka sexual based gender based violence. Koro in kaka jakanyo nyalo nyiso ni odiochieng' ma kawuono ni kuom wige ariyo osebedo kupuonjo ji koni kod kocha jogo mani kod midhiero mopogore opogore kotenore kod chenro ma un go ni inyalo wacho ang'o? Ero kamano ne Radio Ramogi TV Ramogi mar chopo kae mondo gi washiago oganda mamoko ma ok nyal biro kae nyasi mamanego mar Kisumu East Sub County odiochieng' mwadhielo ahinya launch mar End SGBV Initiative mabedo funded gi KCDF to gikonyo Nyalenda Young Turks CBO. Ginyinga iluongo ni Victor Elvis Omondi, an jatelo mar Nyalenda Young Turks kendo magi rowere ma watiyo godo kwagore gi tuoche mopogore opogore. Tuo marwakore go mokwongo ni mar COVID-19 manomiyo weche mag apaka mag dak omedre kabisa kendo jo osebedo ka timo case documentation kendo warefa ni offices opogore opogore kaka FEDA warefa gi ne KMET kendo jowa bedo gi psychosocial support. Koro nwa ndiko proposal nikech cases gi ne bedo mang'eny ahinya e community wa kuonde ma watiye mondo ne KCDF Kenya Community Development Foundation mondo wang'iye kaka Kisumu County 2019 SGBV policy nyalo konyowa mondo wa address issues ma wan godo e community kae kendo ne gi support wa for a period of 1 year to my is just a launch of this particular initiative to no wacho ni ber within the 16 days of gender activism wangi odiochieng' maber mondo wakele survivors mopogre within Kisumu East Sub County. Koro kae wan gi stakeholders mopogre opogre wan go office of the county government mondo wabuy the goodwill on the implementation of 2019 SGBV policy. Wan gi Department of Children manitiere kae issues mag defilement mondo ng'e to the policy manyocho ke the Children Act gin wachiango wan gi various actors mantiere kae mondo watigo kumoro achiel mondo wa make sure no wa strengthen the issues of 2019 SGBV policy. Kore wuoth mane un godo mane upuonjo ji no statistic e Kisumu kae ni kotenore kod SGBV chalo nade? Okang numbers bedo malainya kwa ng'eyo data mabedo release gi National Population Council kata data mantiere from Russia GBVRC or kata Russia data miyudo from the OCS cases mabedo reported kata king'iyo cases mabiro mikela ne area chief ido ka cases ng'eny kabisa moso area mar informal settlement ido ka cases ng'eny kabisa to wan kaka Migago kata mar civil society organization mar CBO okwanyalo wacho the national data mano deputy governor nyalo wacho on the Kisumu status. Yes. Kamano Milton kaki winjo no endi thuolo ni endi wabro kawo thuolo bang'e nikech e seche gi ki jalup governor odhi nyime kod twak gi oganda mano chopo kaendi kotenore kod chenro ma kawuono ni endi abro dwoko ni e studio mondo dhi nyime kod kelo weche manyien matucho koni kod kocha Milton an komi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Gima mondo ing'e ni an achiel kuom jokanyo mag Nyalenda Young Turks ginyalo wacho ni
Ka kamano to wadhi nyime. Aput manochuogi mar nono tim mar commissioners 4 mag IEBC kawuono timo romo machano lai mar winjo bura makamano. Watudre achiel kachiel gi ripota maro Eric Owenga mondo miwa ler mathoth e wachni. Eric Owenga, kapo ni winja ketwa ne ler ni to aput makama ochopo kama nade. Aneno kapod watudore gi Eric Owenga kendo bang' thuolo machuok Kenya obro nyisowa kaka weche dhi nyime seche ma bende aput manochuogi manono commissioners mag IEBC 4 kaka kamano. Wabro kawo ote moko mosebiro matin. Jaka Black aneni maler Ramogi Lerndi mar Roslyn Odira mar Kuoyo Kadera. Kaito machielo bende wacho ni osawre Milton ma Thomas Gori kantiere gweng' ma Ombei Kiliti kenda keto mana Migago kaneno to amiyo jachung' mar Independent poch gi pak kuom loyo koma South Game. Kaito Anna Collins Ouma wuod Jaona awinjo chenro mar Migago maber e Ramogi TV. Nyako Ramogi wabro kawo thuolo mar kawo yweyo matin kaito bang'e kwaduogo to wabro tudore gi Eric Owenga mondo mi olenwa ni taput manochuogi ni ochako chenro e yo machalo nade. Kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Madam Vani, inda kimia kodwa. Donge in mama ngongo. Ena ngoma miokoro inilaro ketoko gijaoda. Okiwene. Echo box mopongo kete. Joma reja kaun ka okete kacha. Mage kete mabeyo kodu. Okendo kar kendo. Kaka Vani kayo dwalni. E kaka tapki marwa bene kayo gadwal. Kawuono ijabera hina. Ana jabera nga kama ipile through. Gimarach ga kodi en nin pokineno ga berna. Every time I top up using Airtel Money, napatiwa 25% extra airtime. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Who is Diana? I'm the firstborn in a family of 5. My dad was a cop. My mother was a teacher. Our home was basically serikali. You've gone through the teen years alone. Character development, hiyo ilikuwa ya kwanza sasa. Is one. People need to know that the Diana on radio, the Diana on the newspaper, the Diana on the socials, especially on Facebook, and now Diana kwa ground. Those are very different people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Cheza mechi za World Cup on Shabiki.com for the biggest odds in Kenya. Kuwa Shabiki, not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo janeno odiochieng' ma kawuono tarik 9 dwe mar 12 piny gi mahingo kedo gi mibadhi. Piny Kenya obago romo e boma ma Nairobi manono okang' mosego e kedo gi mibadhi e pacho ka kod yore minyalo tiyo godo e tieko chutho chin mibadhi mosemiyo jo Kenya oito omenda bura. We need to introduce transparency in the way government procures goods and services. Because if we can address that, if we can cure even 50% of the malpractices in the procurement of goods and services in the public service, we will be on our way to saving this country. Makisumu mawacho ni lal maduong' osebedo ki legislative and policy framework mar sugar sector osebedo maonge nyaka ne sector mar niang' chakre e Kenya ka. Mano wach maduong' mwadwano losi. Wach mar ariyo en gima iluongo ni cane pricing. Formula ma igogo nengo niang' e Kenya ka ok ber. Ki compare gi pinje maoko, sani nengo mar niang' kane ber ki compare gi pinje maoko machalo Brazil kata Canada.
niang sani onego bed ni chulo ma ok tin ne 7,400 per ton. To kaka igo nengo ne Kenya karka miyo jo ohala ma puro niang' ok yud ohala maber. To nikech pinje maoko kago nengo niang' to ging'iyo gi factor in gik ma niang' products duto te ma niang' golo. Achiel kuom gi en jet fuel ma ok time Kenya ka. Mar ariyo en industrial sugar ma ok time Kenya ka. Mar adek en spirits mopogore opogore machalo rectified, methylated, surgical spirits. Gigo te koriw gi gin products maromo 14 ma niang' golo. Koro products 14 go ohala mawuoke onego bed ni jopur be yudo. To hawi marach ni Kenya karka formula migo godo nengo niang' ok mi japur dong' gi gimoro monyalo kwano nohala. Piny owacho ma kaunti ma Homa Bay opwodho omenda maromo milion 100 mag basari e chenro mar konyo jopuonjre ma wiyegi bith to wuok e anyuola mochando. Omenda ma kamano nopwodhi e kind romo mar buch jotend migepe manochwo e kom kod gavana ma kaunti no Gladys Wanga odiechieng' manyoro. Tend migepe bende nonyiso bad migao mar somo e kaunti no mondo omany yore mag chwalo chiemo ne jopuonjre duto mag nasari e kaunti no kochakore dwe mar 1 higa manyien. E komachielo, buch jotend migepe no ne opwodho chenro mar miyo nyamrerwa mawuok e kaunti ma Homa Bay omenda matin ma ginyalo konyore godo kaachiel gi miyo mar thieth. Nyakoramogi gimoro amora man gi chakruok bedo gi giko kanye machopo gode giko mar weche manyien mag Migago koromo saa 10 ka ruoth oriti an bendo rita ang'wan achak watudre kendo e weche manyien maka gi kacha. Bang' thuolo machuok ahinya wakelo no kuku World Cup mibro kelo nu gi James Opondo japicha. Nyinga Milton Ochieng' awuor bed godichieng' mokwe.